tami to miya kwe mama mikayo kloki kata onge dola nyathi joyago to miya hera toto jachuech jaono nokelo hera nyathi madwaro bongo nyakalaga nokelo hera nyathi jomoko Wapi Hilda Aoko? niwechera Solomon nondike Biblia kopuonjo hera Roslyn Noman. Wapi Gilbert Ogeno? niwechera Solomon nondike Biblia wasomo wamor doli niwechalafu nomiyo Daudi omanyo Bathsheba gitimo hera Kosipi Yesu Janyaka. niwechalafu nomiyo Daudi omanyo Bathsheba imanyo hera mopondo mam Charles Nyamita. Nyasaye manyale manokelo ng'iyo watoto Rabi wuon ngime manorito singo wakodi Nyasaye manyale manokelo ng'iyo watoto Mialungi wendo madala wa mam Inengai makwongo jango matoto Inachogo maoda Jaber nyathi joluo mama Nyathi joyago Tiera mayadi singo na mama Nyathi gi Jose Singo mane wasingore mama Etoti jaber mam Lando we miya paro to pod atin Steve Oyole. Awu. Wapi Patrick Komanya? Jamere na dwaro kinda gitero lamo motielore Kini dwaro moro maonge koko mogangore Era chalo tong' odwaro ga mana ni dembe Era chalo puyo modak e bungu jaber Kopuodho to dhi ochuth mama Kalando nyathi joyago Dier mako waduok moni nindo nyadiana Weche madhano wacho monwa bedo pamoja Yoko gwale dango pukaneno mono dhiang' modho To di Josem nitie kiki yegi donje kindwa mama Jonyego nitie kiki kethi gigo maruoth ochano Jogombo nitie kiki ket ng'iyo kodgi Ane mi berna mama apimi gi mula toto Ane mi berna mama apimi gi mula toto Mane. Anto koro kanyo ahinya. Mano kitumia lumane. Machiegni Rokibi. Erokamano. Wuod Nyakach. Wuod Nyakach. Nyakach makanye wantiere gi Koguta. Mang'eny. Mano Koguta ne mang'eyo. Yes, Nyakach Koguta. In wuod Nyakach Koguta. Yes. Mano ber. Kamano. Machiegni chenro. Erokamano. Rokibi ni nyingi en ng'a koso Roki? Oh, nyinga ma jo Aslafand gi jo Pulizo ng'iago. En mane? Oh, iluonga Rocky Byron. Rocky Byron. Yes. Oh, nonyuola Nyakach. Kumoro ni Katombo. Yeah. Anno ka fancy Katombo ntie Sigoti. Sigoti. Yes. Kamano. Machiegni. Wasebedo ka gi jathum machielo ni neno Godi wuod Ogenya sani koro wantiere gi Rocky B wuod Nyakach. Yes, yes. Akeni intiere gigni adi? Nikech aneno ka jafans mantiere ka penja ni Sharon penjinwa ni intiere gigni adi Omonde? Okay, le Grand Maestro Rocky B Nyakach. Antiere gigni. I'm 21 years. 21. Iga 21. Yeah. Mano ber. Kamano. Ang'o mano idhi donjo thum? Oh, thum en gima nahero kapod atin. Nachako wer kapod atin. Yeah. Then Corona nobiro. Koro Corona ko nobiro, to kanyo mana chake. Mano higa mar 2020. 2020? Yeah. 2020. Yeah. Kanyo mana chake, ne wagolo thum moro ni Corona, mar Corona.
Nigolo thum mar corona. Yeah. Ebo ndieknwa thum mar corona ni. Corona, corona, sisi tunalia, corona, corona, Mungu kasikia, corona, corona, sisi tunalia, yeah. Ameniosha na damu, kwa corona sina hamu. Ma gospel koro. Unitishi binadamu, yeah, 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 yeah. Endo, no dengenye ye kanyo. Corona, corona, yeah. Yeah, Ameniosha na damu, yeah. Yeah, mano kane poka donjo Angla Rumba Music. Yeah. Sani koro itimo Hangla Rumba Music. Yeah, nachako gospel. Agolo gospel achiel. During corona holiday no nikech oyudo ka budho dala ahinya. Ma corona penjo jaduong'. Ni to bene wadog school adier nikech ka koro wabet e period mar higa achiel. Kapok ne wadhi school to ka wawinjo kata kuom jodongo. Tinyiso ni onge odiochieng'. Kuom jodongo Yani jok manosomo te. Onge period manosekawo yani higa achiel ka ji ok odhi school. Adier. Koro an na feel ni anyalo chako music depo ka faulu. Tang'o ni weyo gospel to kore donje e rumba ohangla ni. Yeah, gospel no kaweyo. Yeah. Koro podi nywande mana kanyo kaka sabe. Thum koro anakawo ka tich. Yeah. Nyaka sani ang'e ni segolo audio adi nikech video tang'e ni pok igolo, ibiro mana nyisa nang'o ni pok igolo video to Mato TV dwaro video. Yeah, pok agolo video. Though wantie process mar golo videos. Yeah, wadwa ni wagol gimoro ma quality ma kata ka wakelo to ji nyalo hero. In fact, ajuoga mar hera that song. Wamanya ajuoga mar hera no. Mano entie gi video ne ma ntie process wadhi gole machiegni. Ma wach ni higa ni wabiro bedo kwa yudo videos magi donge. February ni udhi yudo videos mag Rocky Bijanyaka. Bas, Yeah. mano ber. Ingeni chenro mar nge jothumbe ka, wakelo jothum mantiere gi hum mang'eny Yeah. ma osebedo e paw thum kuom thuolo malach kanyakla gi machako nikech magi bende majiwo. Koni sebiro ka to koro ingeni TV ber, johera bende intiere godo ma bende dwaro video donge. Kamano. To ketna thum machielo mar mondo mi wamiel bang'e to koro wabi wayuda chiedh nade ma bende sebedo kikadhe kanyakla gi jo ote ma bende aneno ka ote bende ng'eny ka ma bende johera magi bende oroni okinyi maka wuono kwanwa duogo tabiro bedo ka page mana kinyalo mana ketnwa thum mar mondo mi wamiel en mana ni koro ma onge video madwa umo wa wach matek mana den oketnwa thum wawinje kosnyalo chako we warit thum Sikia sauti ya Rocky B Janyakach. Tukiwa na le producer engineer Vicky Wodolari. Muziki legit Wazito Collections. Jango mawona diki emolinge kwaya maye jowa. Jango mawona diki emomako banjo maye jowa. Jasolo margarosi emomako banjo thum nonyuola godo. Jasolo margarosi emomako banjo thum nonyuola godo. Oyole manager. Nyathi Galena Nyanyakach olinge solo banjo kita. Fellow Baba Fabio. Nyathi Galena Nyanyakach emolinge solo banjo kita. Nikoth Joko Guta emolinge waya samiwero siepe. Rocky Wood Kang'wena emolinge solo samisungo siepe. Nyakwaro Rwa Odoyo emolinge solo kendo. Nyakwaro Rwa Odoyo emolinge solo kendo. Ani banjo kita gini siko gida kata kanindo. Gini giri juogi siko gida gida kata kawuotho. Ani banjo kita gini nonyuola godo gini ringe remo. Ni banjo kita gini nonyuola godo gini ringe remo. Jasolo banjo kita nyakwar mama dada gini ringe remo. Ni banjo kita nyakwar mama sane gini ringe remo. Rocky Wood Adhiambo. Salimia engineer Fred Oyuga. Jasolo
donjona nyathi garosi banjona to koro wero siepega imosona mwalimu Sebasko to an thumani wuod min arosi banjona to koro wero siepega Salimia Mrs. Winnie kwa chokolo Osiepe joma beyo jogi nyalo konyi kiyudo tabu Ryan Ario Osiepe joma beyo jogi nyalo joli kiyudo tabu Osiepe mano konya kaleo gi thum e dalawa Osiepe mano konya kaleo gi thum e dalawa Jogi no golo pesa tinda nyono ngolo Roki wuoda diki Wazito golo pesa Roki gido gita sama sungo siepe Wazito golo pesa Roki gido gita sama sungo siepe To siepe joma beyo no mako bada O mako bada Wazito mako bada Wuoda diki Osiepe joma beyo no mako bada Awinjo kibero ni Roki gido gita nini kanyo? Mako bada Gita nawe dala Niwe dala Yeah. To gima to nawuor kata mna gima joneno magwa wacho ni duonde mit Yeah, yeah. Koro gikiani ka igolo video to biro bedo machal nade Yeah. Idwa licho ne gi mbele ka? Video odhi bedo movie ma ng'ato bro gombo none Tok kose winjo wer Yano dwano sikone wer no rumo to sikone Ne video chalo Aya ngombo movie se muni golo video dogi to ha Video pod ne wantiere gi challenges moko matin Yani pesa mane wanyagolo go video ne poko wuok Yeah Batende maber puoch gi pak Yeah. Ngina timo ga chenro mar pogore talanta Yeah. Ber jang'ere ahinya joma nigi talanta Duondi ber podi tin Yeah. Tero bende aneno ka joneno magwa bende e osiako orote ka Yeah. Ano ka nitie nyaka jok manisomo go ma bende osedonjo ka Oh Honorable Jano Ochieng taneno ka koro He's pouring me Yeah. Awacho ni Sharon inde somiel kendo mielo ndisi mos na Roki bi Odonga kecha yoro John Sharon nga udhi ketho gini Clara Masi wacho ni janyakach ni gwedha ahinya nikech an fan mar ohangla lakini amoro wacho ni ohero love muwero no Ahero kamano Ero kamano ahinya Obuos Msafi wacho ni ketina thum mar Okoth Opande cha pek meli Dibendi mani somo kode nikech nano bende otene moro ka bende wacho ni ninja skunde Yeah, Ninja skunde. Yeah, Buos Jamtane ne wasomo kode. Yeah. Akeni bang school bese iseyudo thuolo mar dhi kar tiegruok moro mar mondo miyar sombi koso ni donjo mane thum. Oh, gisani ato music production. Yeah. Music production. Music production. Yeah. Yeah. Ano ka Pengo Alfred wacho ni piwa talent jonyakach wa mor the boy is going far. Yeah. Thanks to Ramogi TV for the good work. Yeah, Nana janeno moro maber na penjo ni Roki bien wuod nyakach makanye do ni se wacho. Nyakach Koguta Sigoti. Yeah, but Sigoti Girls kanyo Naki School. Yeah. Kanye miyudori. Kanye masome Naki School kanye masome. Akeni gochoga kanye? Gisani pok wachako gocho. Podi. Wana dala kachacha. Pod wadwa ni watim gimoro maber makata ka koro wawuok ni wadhi gocho. To ji neno ka watimo gimoro maber. Podi ntiere gi higni do. Neno Yeah. ka podi nigi higa 21 mbele ka dhi bedo. Mondisore kendo Mondisore. mopong' chuth mochako tielore mogangore. Anyway, akeni YouTube bende ntiere mbui mage mintiere johero magi nyalo yudi kanye. Oh, YouTube yuda kaka Roki Bija Nyakach. Facebook Roki Bija Nyakach, Twitter Roki Bija Nyakach, TikTok Roki Bija Nyakach, Instagram Roki Bija Nyakach. Gigo tail yuda ni Roki Bija Nyakach. Kuom thumbe misegolo mag audio misegolo ka bende wageno mar mondo mi iyud video. Yeah. Akiani mane mamori to jathum mane madiher tiyo godo. O thumbe ga mamora. Ntiere thum magone osiepna mosebedo ka konya, luongo ni Dr. Milton Obamba. Mane thum mamora ahinya, nitie thum Dr. Milton Obamba 2. Yeah, mane thum mamora ahinya. Yeah. To bende aneno ka ntiere jal moro ma bende penjo ni jonyuol gi wachango kaluwore gi music career mari. Oh, jonyuol ga mor ahinya. Yeah, aneno ka gimiyaga support. To kuom support ing'eni ka ng'ato miyi support to nyiso no mor gi gimitimo. Donge? Kamano. Mane na diero. Takia ni Roki bi imidak Nairobi ka poso idak Nyakach. Gini Oh. mane bende penjo. Mane no ka mienjo ka. Oh, Nairobi ka ok adake.
ka biro gabire tour adak nyakach dala Nairobi kantie get touring places. Ya, Nairobi ka ng'eny kabisa. Ing'enye. Ya, ang'eny Nairobi kae. Koro dala kuchoche mantie. Ya, watimo achiel ariyo mondo ka koro wabiro. To wabiro Nairobi ka wan gi gik mang'eny modwa ni watim. Gik moganda nyalo neno. Ya. Ano ka thoth johera magwa mabende luwo chenro achiel kachiel mane mbui mara Ramogi TV e Facebook aneno ka medo mi mijingo gimedo mi mijingo mar mondo mi itim matek ahinya ka bende wacho ni ibro dhi mabor nikech aneno ka Felix Okiro Felix wacho ni ler maratari Sharon Pure Talent mbele ber jakinde makeyo Jeff Boss bende wacho ni kaneno ka wacho ni Pure Talent Achieng Morin wacho ni good work bende moro bende biro ka very confident indeed puoch gi pako wadwa yango di mar Bire TV mayango na Ramogi TV wago nero kama na enya ngeni wan kaka jothumbe makaluo nok yot mondo wachope TV to Ramogi TV tiyo kelo wanyalo biro wambe ne wage jopiny kendo wanyalo timo gikwa mondo jopiny bone kaka watimo gi kamano koro nikech sao seringo haneno ken dakika 6 tok sadek maro kinyi nek bedni wadonje chenro mar mbaka oromo wachiri mogik ne fans magi anyanyiso ma fans gani gimeda mana mia support nikech support no ema nyalo mi wachop kuma dwaro kineka wuodho gwal chakre go look bas yude kamano to wambe wadwa timo matek mondo wakel tuno mar puonj mondo ganda odhodhi koro mane gima dhi konyo mbele kae mana kwa tieko diledhe no akademiwa acapella mar achiel kuom thumbe magi madwach limore thum mamora poka golo aya but anyalo onje matin jango mama wuoda diki nonyuola gi nduma ang'iyo gongengo jugi nonyuola godo to berna jasolo nyathi garosi nonyuola gi nduma ang'iyo gi juogi aya we wawinje mani Digital Studio Moninga ya solo Dr. Obamba Winji weni kendo Usiepna Dr. Obamba Ineme yoni ndumara tego ya eja kogero Winji weni kendo Usiepna Dr. Obamba Ineme yoni ndumara tego ya eja kogero Tumulungi kama Dr. Milton Obamba Ineme yoni ndumara tego banjori dore Tumulungi kama Dr. Milton Obamba Inema yoni ndumara tego banyori dore Fellow Munyaburu Oji Elsa Otigo Arafiki Kamili Wea yoni nduma woda Mary Milton Obamba yoyo Siepna tumweri kama ratego Wea sungie Martin woda chieng Milton Obamba yoyo Siepna jugi luongi kama ratego Inemi konyo jango mama woda diki Daktari siepna yoyo Janya kach tumweri kama ratego Inemi jiwaga tiyo matek Milton Obamba yoyo Siepna banjo sungi kama ratego Inemi jiwaga tiyo matek Rafiki yake Dorin Mugutsa Siepna banjo luongi kama ratego Ajawa fuyo malo samisungu woi Milton Obamba yoyo Jako gero tumlungi kama ratego